jotelo nogoyo maino e twak e wechego mago mag kwe kaachiel kod biro kanyakla atimo mos mar oganda Luo kaachiel kod oganda jo Kenya duto te. Lipot makamano wabiro bedo ka waluwo ni kama bende ibiro yude bang'e e thuolo machuok. Gisani bed koda nyaka giko. Nyinga Nelly Achieng' Ndhine, jaloko mara Bella Achieng'. Oyudo kanyo ni spika mano mar od bura mano mamalo Moses Wetangula sani to golo kwayo ne piny owacho mano mamalo mar mondo mi gitim kanyo pedha ne sikunde duto te mago mabende nyaka gie sani pok ochopo kanyo rang'iny mano mabende dwarore mano mar rito kata chiwo arita kwe ne nyithindo go mabende nitiere sikunde go mag boarding. Wetangula ne loso e gwengego mago malugari kocha kama bende ne owacho ni rem chopo rang'iny maket koda magi e moko kuom gigo mago mabende kindego mago mabende masiche machalo kaka mag mach omuoch to biro kelo tho. Serikali ilitoa mwongozo kama watoto wanalala katika dormitory ya shule, hasa watoto wadogo, there must be a matron and a mature person sleeping in that dormitory with the children all the time. Ili tukiwa na shida, yeye ndiye anajua escape route, yeye ndiye anajua kufungua mlango haraka, kwa sababu wengi hao watoto wamekufa kwa sababu hawakujua watatorokea wapi. So this directive must be enforced fully. Tunamurai waziri wetu wa elimu Bwana Ogamba, make sure in all schools where there are dormitories, children sleeping, there must be a responsible, mature person, a matron in case of girls, and a caretaker in case of boys, responsible for the safety, for the escape route, and any eventuality that may occur in that school, ili watoto wetu wakuwe safe. Jambo la pili, sisi kama yosigana mano mabende ne wamiope kodichieng' mano makawuono wayudo kanyo ni jatend piny Kenya William Samoei Ruto odichieng' mano makawuono ne otimo limbe gwengego mago masamburu kocha kama bende ne orado kanyo kod kamiti kaachiel kod oganda mago makono. Ruto ne owacho kanyo ni piny owacho mare biro dhi nyime tiyo kod oganda mago mabende wuok e gwengego mago masamburu. I just want to assure you that the government of Kenya and my administration will work with you as you journey and bring this sport into a very meaningful space of making sure that it contributes to conservation. I am also very proud to see in our midst children, your own sons and daughters, whom you have brought along to this difficult terrain, so that they too can be mentored, can be trained, can see who are racing in this sport. I want to say to the parents, to the chargers, congratulations. That's how to bring up a family. That is how to bring up our children. And I ask every parent to do the same. Over the years, Rhino Charge has funded and raised over 2.7 billion that has supported wildlife, electric fences in the various areas, like we have been told, Aberdare, Mount Kenya, Eburu Forest, Kakamega, and Eastern Mau. And this is a very noble cause. Your Excellency, we want to thank you for your visionary leadership. You have guided us as the Ministry of Tourism and Wildlife. And like you have always told us, we must ensure that communities are at the center of what we are doing. You have enabled us to showcase Kenya. Kawarango weche mago mamoko General mar kalatvlive wayudo kanyo ni jatend migao no mabende en mano mar jotije piny owacho Geoffrey Ruku santo koro dwaro mar mondo mi apisego duto te mago mag piny owacho oti kamoro achiel mar mondo mi gitim chenrogo mago mag luwo tijegi kaachiel kod osara. Commission to immediately ensure the human resource instruments of these other state agencies
which have not been onboarded, that those human resource instruments are made available to my ministry, to the office of the Principal Secretary, State Department for Public Service, for immediate onboarding of all these state corporations to the human resource information system, which has been built, which has been made more robust, which at the moment is not prone to any manipulation. This is extremely serious. For the human chunga mano mabende biro bedo jalup jatenda piny Kenya William Samoei Ruto yiero mano maduong' mabende ibiro bedo ka ibago e pacho kae higa mano mabende biro. Jotelogo sechego mabende ne giloso e gwengego ma Lugari nowacho ni gintiere kod jotelo mabende ntiere kod lony mago mathoth kendo mago mabende oromore kod kitelo maket koda mano. Bende ne giwacho ni jatend piny Kenya mano machon mabende ne odhi e rutaya opogre kod timbego mago mag tiyo kod jotelo mago mamoko mano mar mondo mi githir telo mano mar jatend piny Kenya William Samoei Ruto. Hata kama tumeoa msichana kutoka Uganda, katiba inasema yeye ni Mkenya. Akija kuchukua kipande, asiulizwe maswali, baba yako ni nani, babu yako ni nani, sijui nini. Apewe kipande, ajiandikishe kupiga kura. Mkono amekaa wapi? Muonyeshe mkono mahali amekaa, mkono mahali amekaa. Mmeona yeye? Nyinyi ndio mmesema. Mmeona yeye? Nyinyi ndio mmesema, si mimi, si mimi. Si mimi, nyinyi mmeniambia nipeleke jina yake. Si mimi, nyinyi mmeniambia nipeleke jina yake, si ndio? Si ndio? Sisi tunafunika Mheshimiwa Ruto uchi wenye au watu wengine wanakataa. Sisi tunachukua Ruto tutaweka yeye blanketi. Nyinyi mkikataa, sisi tunachukua Ruto tutaweka yeye blanketi. Nyinyi mkikataa Ruto, sisi tunaambia William Ruto karibu hapa kwetu. Na unapoketi, sisi tunaambia William Ruto karibu hapa kwetu. Na unapoketi, kaa na mtoto wetu akiwa deputy wako, tusukume gurudumu ya serikali, tuende mbele. Wakati wanakubali tusukume number 2. Wakati wanakubali tusukume number 2. With infrastructure. A governor who will stand with infrastructure. A governor who will stand with a bursary system that will support our learners. A governor who ensure the health system works. One who in the institution mighty Senate. Ma will move Jaramogo Hostel to level 6 also hostel sani. Mano governor mangi weti mag thieth. Mangi no siptende ma paponditi. Makombewa, Mama Seno, Ma Ahero Kairi, nigi dakteche moromo, giyath moromo. Ojienda koro ywak malich mokalo ni sesa gweko mag dhodi gin mabende koro bro duoko mana Kisumu County chien anyeto weche gweko mag dongruok kod ohala. Omiyo, gavana no, weuru yiero ni gavana aka majinge. Babeni jatend piny owacho ne rose chwale gwenge kima kaluo. It is only under President Ruto ma joluo nyalo yude konyruok. Kendo enie kama joluo ose benefit, wadhi benefit, and we stand very firmly with him. Any other doctrine okwadwa winjo. Team mawuoyo no en team mane to presidential candidate to en ng'ato gisetimo nwango. Mago questions manyaka wapenjre. Kabinde Mikenya Munga koro kwayo oganda jokanyanam ni sesa gweko matindo mag dhoudi kik poggi kendo gitwere tuch achiel ka gibedo achiel kaka oganda jokanyanam. Siasa mabiro sani ento en nam mar Lake Victoria. Ji duto te ng'ato ka ng'ato nigo lowo, to lowo no ji duto te dhi nyume, joma dwa chung' duto dhi nyumo lowo, dhi nyumo e lowo pi, donge kamano. Aya miwuok go en kindi gi jopiny. Kiwuok gi gavana idhigo, kiwuok gi senator idhigo, any kom bro bedo. Mono wisa ni bro joinwa, aworo kan mi sana nyalo wacho ni Dr. William Samoei Ruto olewo yud tutam, nwadhao kode ndege kabisa kowachona, to chani na prophet more bathe kanyo. Koro wan Kisumu Central achung' kaka mjumbe
adwani ka jaduong' Dr. Rono dhi mbele to bathe kanyo koro jarawilo bedie. Jotelo gi eki koro nowacho weche maket kod maggi kinde ikno ero mar Reverend Rosemary Aguko mabende ni iko e kar ting'o od bura ero matin ma Kadibo mabende yudore Kisumu County. Ne Kala TV kuok Kisumu County, an Justus Adoyo. Erokamano ahinya Justus Adoyo kuom lipot makamano. Warango weche mago mamoko kama bende wayudo kanyo ni kamati mabende ochung'ne ndiko oganda kaachiel kod rango arita maiye sani to koro golo ywak ewi chenro mano mar goyo gi puksin moloyo to jogo mago mabende wuok e pinje ma ogoyo tong' kod piny Kenya ka bende giwacho ni chenro maket koda mano en mano mabende itimo e yor akwede. Kane otelnegi kod jakom Mburu Kahang'ara gikoni lokruok nyaka bedie chenro maket koda mano mar mondo mi chenro mar kao upande no ochwal e yono makare. Wanted to find out the challenges that they are facing and how the services are being offered to their citizens. And one thing we have realized on the issue of the IDs, we still have a problem with citizens who come from the border counties, because there was a directive from the president that we have to eliminate the issue of screening. But from the process as it is today, it still looks like the border county citizens are not able to get the document. We would want to urge Mwananchi to, when you register, we would want to urge Mwananchi to, when you register, make sure you follow up. And the process nowadays, and especially where we have the live capture machines, is taking a shorter period for IDs to be produced, and citizens should go for them. This will also enable them to exercise their democratic right of voting when we come next year. So we also urge them that when you get the IDs, ensure that you register as a voter to give you an opportunity to make a decision when we come to that. On this issue of the civil registry, not many challenges. They are able to give the birth certificates, for example. If one produces the documents, they are able to go with the birth certificate on the same day. It's a one-day service. So on that end, I think we want to commend the officers and what they are doing. They have a bit of challenges because recently we had the presidential directive to decentralize and to operationalize all sub-counties as civil registries, meaning that we have a shortage of staff and infrastructure. That, as a committee, we'll also be able to look into as we do a budget. Otherwise, generally on the issue of